Jotelo mawuok e gwenge mag Tharaka Nithi kod kaunti ma Kitui dwaro mondo ochiw chudo ne jogo mibiro kaw lopegi ne gedo mar yawo maduong' e aora Matana. Kotelni kod gavana ma Tharaka Nithi Muthomi Njuki giyango ni oganda e gwengego ne ok onywande weche gedo mar yawo mabiro muonyo silings bilion 425. Gisewo piny owacho kuom keto e lela gedo mar yawono kod chenroge, chenro mibiro yaw ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto. Bende gidwaro ng'eyo gimomiyo lowo mikunyo kanyo itero e piny China ne giloso e kinde chenro mag erokamano mar MCA Matharaka Nithi Matharaka Muthengi Ndagara. Ile process ya public participation lazima ifanyike kabla jambo moja lifanyika pale. Wanasema wamefanya hii, wamefanya hivi. Hakuna siku moja wameniita mimi na Ndagara wakatuambia venye wanafanya. Kama sisi hatujui, nyinyi wananchi mtajua namna gani? Mtaweza jua kweli? Kama kuna madini pale na wanataka kuchota wapeleke China, wewe utajua? Nimesikia kuna makateli, no, matapeli na ni wengi hii dunia. Wametembea tembea, wameenda kuongea na mzungu, wamemwambia you know, it is all clear. Sasa mkuje mchimbe damu. I want to make it very clear here. Na wacha niongee kizungu ili mzungu asikie na aelewe. Huku Tharaka hakuna wajinga, ama hakuna wajinga huku? Hapa Tharaka hakuna wajinga. These people know the value of their land. And if you are coming here to take the land of the people of Tharaka, you must compensate them for market value. Unaweza ona Chinese wamekuja hapa vile Zengo anasema wanachimba mchanga wakifanya dam, alafu wanasema wanataka kubeba wapeleke China kwa sababu mchanga ya China sio nzuri. Si ati mchanga watakuwa wanabeba, watakuwa wanabeba nini? We want to do an analysis. Wakati wanafanya kuchimba tujue nini wanachimba, ile mchanga wanachimba sio yao. Watuachie wapi? Hapa. Sisi tufanye kazi ya kukagua kagua tujue nini iko ndani. But we must compensate our people at a rate that is commensurate to the highest price of land even Nairobi.